Jonyuol mar sikund primar ma Kangeso e sub-county Marongo ywago lwasi marach mar somo ne nyithindgi ma somo e sikundno ka gidwaro mondo piny owacho mamalo kod mar kaunti okonygi. Kaka jafwambo marwa ma Migori George Jumalero, jonyuolgo koni lwasi marach mar sikundno keto ngima nyithindo kama tek kendo nyalo rocho duoko mar jopuonjre. Kinde medo kalo ka jule skund primar mar Kangeso e sub-county Marongo ywago lwasi marach mar somo ne nyithindgi e skundni. Jonyuol mar skundni manobedo kod bura kod tend sikulne kaachiel kod tend loch nanga ywak ni klese ma nyithindgi some sani richo ka dier ot bende timo kata buru. Nyithindo bedo lo, nyithindo bedo kama rach, sikul oyugno. Pani e tabu kata mana buru oromo nyithindo ka nyathi biro to biro gi oma makuma ketie onge. Kangeso entiere buo Rongo sub-county kama otelnegi gi Mheshimiwa Paula Buor. Owinjore obi ong'inwa kaka renovate classrooms magwa wan bende wan constituents mage. Onyiswa ni to wan kuma nade momiyo nyithindwa nyalo bedo kasome e kundu dhok machal kata to wabiro loro gate ka wating'o boke kendo watamore ni mondo skul olor. Samson Onyanga ma achiel kuom jonyuol wach ni kata kombe ma nyithindgi some tin ka chopo ma bende gitiyo godo bende rach mokalo. Wan gi problems e classes magwa mag nyithindo some. Ariyo desks waremo e skundwa ne. Cho ma wan godo ok oromo nyithindwa to kendo be ok nober. Sikuni ma Kangeso bende kata pi ma jopuonje nyalo tiyo godo onge ka jonyuol ywak ni pi mano kuny kod piny wacho sikulne ma onego kon sikulne kaachiel kod joma dak alwora be nyaka sani koro ok ti. Antiere gi pi manolosnwa gi South Nyanza Waterworks. Pi ni nokel mondo okony skul to kony the community. Nyaka ge thuolo mwawuoye ni onge benefit ma community yudo kuom pi mano obedo drill the school. School bende ywak ni ngeche ka wang'iyo chal mar school onge pi to health and sanitation regulations to nyisowa ni pi owinjore obed e school mondo okony nyithindo. Onge kata pi ma nyithindo nyalo modho. Gedo ma klas ma jonasari kata ECD e skund primar ni ma Kangeso ma igero kod piny owacho ma kaunti ma Migori bende jonyuol ywak ni dhi mos e kinde ma nyithindgi onge kama some malong'o. Achiel kuom gima duong' kabisa wadwa ni ECD marwa ni kama rach kendo en kama rach. Nyithindwa ne buru EDF obi ka mondo ng'i kaka ginya konyowago. County government to come here mondo ginyiso ni wanya konyo nang'o mondo migigo oyudhi makare. Erokamano ne governor marwa Mheshimiwa Chila Yako kuom ne deo Kangeso mondo en bende noyude e ECD center. To kata kamano gitime follow up mar kaka pesa gitiyo. Ningeche waluora ahinya ni pesa olwar e lwedo marach. George Juma, Ramogi TV, Migori.